Mato ngawa. Eh. Wende moko be mit jowadu. Nitie kamoro kanyo mowacho. Yes, ruoth. Moma wacho. Nine giloyo kod neno. Neno mawuok e dhogi kod remo mar nyarombo. Kanisa maonge neno en kanisa motho. Neno ema miyo wang'eyo ni Ruoth Nyasaye pod nitie kendo tekone pod nitie kendo pod en kod loch ewi weche duto te ma wakale. Bende neno en mar encouraging wa, mana kaka Paulo wacho ni gigo ma ukalego ok un emukongo kale. Nitiere joma moko bende kata jowete uma moko bende ma osekalo e weche machalo kamago kata ma bende kalo e weche machalo kamago. Miyo neno sama neno biro en gima biro mondo onyisi ni kare ok in kendi bende mikalo e wach makamano. Nitiere joma bende ne osekale to oseloyo. Kata okale to Nyasaye ogologie. Koro ka Nyasaye nogologi to in bende Nyasaye nyalo goli. Mane momiyo kata kanisa wa mar Injili kalo ni wantiere kod neno kendo wahero mondo wawinji mago ma bende Ruoth Nyasaye pod timo ne joge. An kod wendo e studio dichieng' ma kawuono abiro miye thuolo mondo fulre mondo wawinjie neno mar mago ma bende Nyasaye osekale kode, mago ma bende Nyasaye osetimo e ngimane. Karibu sana baba. Machiegni e chenro mar Injili kalo. Adwa ni mondo arwaki king'iyo kamera ni ifulri maber mondo jowinjo gi joneno ong'e ni wendo mane ma wan go e studio dichieng' ma kawuono. Kamano, erokamano ne jowinjo. Gi nyinga iluonga ni David Ochola Okoth, Jakarachuonyo, Kanyaluo Kubila, Seme Kaima. Gi Nairobi kaindi alemo e kanisa mar Duond Warruok kod Chang, branch ma Mathare North, e bwo Reverend Shadrack Owino kod Pastor Jacob Mbaja ema achopo ne kaindi. Erokamano kuom Ramogi TV mondo miyo miya thuolo mondo mi achop kaindi mondo agole neno kuom Nyasachwa ni mosetimo madongo e ngimawa. Ka adhiya enenda Yes. kod Yesu, ne asebedo gi chandruok mang'eny, and chandruok mane osebedo ka chanda nen chandruok mar rem nosechanda, chako chanda immediately matieko form 4. Ochanda ka atieko form 4 to nen rem mane biro to lal, ne sik biro to lal. Kane adhi kode ma adonje campus, ka remno ne biro to ne lal. Ochanda e campus kanyendo ma seche moko nadhi osuptal to ichiedha to achaka duogo, after sometimes ochako duogo. Ma koro kata mana jodalawa ne obedo gi kiondko mang'eny ni ma ne nyalo bedo rem machalo nade. Adhiya kode kaka ne igni medo dhi, kaka igni medo ringo, to ne koro duration mane rem cha duoge ne koro duogo mapiny. Means ni kane obiro after kata mana 3 months, oduogo makoro nobiro kata after 1 month, makoro kanatieko form 4th year mane a graduate. Koro gima ne oketa gi wuoro bang' graduation, duration makoro idonje wach mar koro hustle no, koro jachien mar remi nosiko.
makoro biro mapek, makoro gima nanyalo timo onge. Nena ywak each and every time, nena ywak nikech en rem makoro ne ok lal. Jodalawa nochandore motimo juu chini mondo mi ayud konyruok. Nwatemo osiptende gi yedhe mopogore opogore. Mamamwa notemo, mamwa kone nigi chandruok. Kana ng'iye kata koro nopenjore to koro to nyalo bedo chandruok mane. Odhi adhiya kamanendo, owadwa miluongo ni Larry notemo juu chini mondo mi ayud konyruok. Ka embe noneno ka koro owadgi ni ne tuo mar remni ne chande sana. Watemo kwa dhi osiptende ma last time makoro otieno makoro wadhi Russia. To koro Hilary wacho ni ochola watem by all means mondo mi yud konyruok. Ma otieno no ne ok anindo, aluora e dala kaywak kama mamwa koro oya, Hilary oya. By all means ma gokinyi kanochopo, fak wawuok kata kapok okinyi ochopo, kanwadhi mondo mi wayud konyruok. To noyud ni appendix no osekuot mochiegni barore. Kanye mane otimna surgery mane ogolna appendix. Nawe ni after that nanyalo yudo konyruok. Waduogo after sometimes makora nas the injury mar surgery, abedo for sometimes kata gima timo onge, ka gima nyalo timo onge. Then after sometimes napo ka remcha ochako duogo e ngimana. To nopenjore to dong' aweni remcha ne wasetieko mane osetim surgery. Tang'o ma koro chako kelo remni. To initially ne scan be ne golo ni kidney konchiel ne nigi shida, no kuot. Koro odhi wachako wach manyo thieth. Wamanyo thieth each and every time ma wadhi otim kendo scan oyudo ka ntiere blockage mane ochako timore e konchiel mar kidney mane miyo kidney kuot. Wadhi mbele gi yor yudo thieth ma kane ochopo kama koro onego bed ni itimo na thieth kendo. Daktari nowacho ni koro gima onego tim en ni ntiere blockage moro mane ntiere e tube madhi e kidney. Onego bed ni ing'ado tube no kasto igolo blockage no kasto ichak iriwo kendo tube no. Kane wawinjo kamano endo to nwabedo gi mang'eny. In fact and koro I lose hope in life. Mana wacho ni an koro kama ochopeni an koro tho ema naneno mana gi wang'. Mamwa be koro ne osetem by all means ma embe kaka nowinjo wach machalo kamano endo. Kionko nogoye ma embe nowacho ni kama koro ochopeni to koro Nyasachi ema nyalo konyi. Kech odhi kamano endo ka koro wamanyo yor solution mar chandruogni. Brother na maduong' in fact notemo na sana. Ago nero kamano otemo na sana. Kane koro chopo kama koro idwa manyi thieth, owach ni nyaka wagol 95,000 mondo mi otim thieth. Oyudo ka mane otimna surgery cha familia nano exhaust pesa mora mora mane olos nyaka wall mo ous nyaka dhiang' mondo mi ayud resruok. To kichaki dwa ni chaki yudo pesa imanyo pesa kendo nwabedo gi chandruok mang'eny kabisa. Oyudo ka koro nasechako yudo dhi mondo mi ayud kibarua mo matin
e dala mar Oyugis. To noyudo ka lemo e kanisa mar Oyugis, duond warruok kod chang mar Oyugis. Ma koro higa mane? Ma koro 2021. 2021. Yes. Noyudo ka koro in higni adi? Oyudo ka ja higni 27. Yes. Koro 2021 ka oyudo ka jatich Nyasaye T.L. Osborn ne obiro e kanisa mondo miyo ogwedhwa. Noyudo ka ne duration mar chiwo mar higa. To kang' oseyalo mane osetieko, to nadhi apimone wach machalo kamaendi, chandruok mana kale. To nong'isa ni wachno opek, but jachien to onge kod teko ka iyie. Mano endo nong'isa ni walemo, but koro gimitim ensure ni tieko chiwni mar higa kapok idhi ushughulika e wach surgery udok timono. Kana winjo kamano endo, adieri nikech gini ne litna e chunya, kaka sechandra gi rem, kaka sechandra kech koro gima ne kora nene wang'a en mana mar tho mana nene wang'a. Kech koro ngima naneno ni wasetemo by all means to ok yudre. Aya, wadhi after kana asewuok gi jatich Nyasaye T.L. Osborn, to bang'e noyudo ka jatich Nyasaye ma bene osiepna miluongo ni Jayalo Anthony Wambida. Noyudo ka en ogango Vosh ma Kindu Bay. Kanyo ema nawuok kode be apimone wachni. To ng'isa ni jatich Nyasaye lamo ntiere mwaloso gi Bishop Zakayo Lo bi mondo mi walem e wachno, kech mano endo en jasigu Satan mosieko mondo mi oketh ngimani. Kana winjo kamano endo, ne ok ahesitate, nadhi nakawo chunya arwako e wachni, kendo nakawo yie makende arwako e wachni. Awacho ni koro kamochomeni to koro Nyasaye ema nyalo resa. Kane abie lamo kane ochakore, walemo, kane ochopo chieng' ma wagowe e lamo, to nwalemo. In fact naya kanyo endo, an gi yie ni kaya kaendi to Nyasaye to nyaka resa. Kech Jayalo Anthony be nowacho ni yieni ema dhi resi. Kendo ka in ng'ama ngoro, to kik ibed abeda ka. In fact wuoth king'ama ngoro ma ong'eyo ni ok dhi ka gi resruok, to onge gimitimo kaendi. Koro rwak chir, to kendo irwak yie ne chandruok ma in godo, idhi kaendi koseresi. Narwako yie. Mane ka watieko lamo, to nawinjo ka duol moro nowuoyo koda. Nowacho na ni wuoda oseresi. Awinja ko ong'isa ni wuoda oseresi. Then from there naneno mudho moro, to aneno light moro. To awacho ni Nyasaye erokamano, iseresa. Koro nawuok kanyo kan gi ni lamo ma adhieni nyaka ketna resruok e ngimana. Nyasaye asebedo katiyoni, asebedo kalami, yie mondo mi resa. Naya kanyo kadhi kang'e ni aseyudo resruok e ngimana. Odhi adok mane e shughuli na kama kawaida. Aya, akwano kech remni ne osieko makoro ne biro, ne enena rem ma wang' ka wang'. Koro aneno ka odiochienge kalo ka remni ok duogi. Jumbe aneno ka kalo, remni ok ane ka duogo. Ochako dhi aneno ka dweche aneno ka kalo, remni ok ane ka duogo. Odhi aneno ka higa okalo, ok aneno remni. Awacho ni Nyasaye, tiang' bed maber manade kikonyo ngimana, kireso ngimana e tho mana aseneno kod wang'ani. Odhi akwana maya nyaka
dala maduogo biro nyaka dala ma Nairobi kaendi e yor manyo ka rem mane oduogo na chai ok awinjo. Odhi adhiya nyime akwano higni 2 higni 3 ka rem mane obiro na cha ok aneno. To imagine operation mane onego bed mane abedo schedule for nadhiye December ne ok adhiye to rem ni ok oduogo. Koro kane ma Nyasaye tiang' ibed ber machalo nade ka rem mane chanda cha matho mana asenena gi wang' mana nochopo kama asekwana aseluso ma wacho ni anto kama ochopo ni wasetemo by all means otamore tho ema nanena gi wang' to naneno ka Nyasaye ogola e thono ma nyaka from higa 2021 nyaka kawuono 2026 5 years down the line kapok awinjo rem mora mora e ngimana. Rem mora mora maduogo mabiro na ni kaka ne rem sasa malischa ok awinjo nyaka sani. Koro kanye mana aduoko Nyasaye erokamano ni Nyasaye iber manade kinyalo golo na rem mane chanda cha kinyalo tudo kech daktari ne wacho ni onego bed ni dhi gol blockage kasi cha kitudo kendo tube no ka wacho Nyasaye tiang' bed ni timo na operation adier ni golo na blockage mano bedo cha adier Nyasaye na ting' nyingi malo mane gima neno ka Nyasaye otimo na e ngimana and abedo janeno e mbele Nyasaye no owero kendo Nyasaye no ochengo. Nyasaye no onge matek matame en ochengo an janeno ma I can test ajate ngisga ni jowetega ni an kaka wuotho gima matimo anenora ka gima an testimony mawuotho anana ono mawuotho nikech de ok Nyasaye no adier ngimana de koro selal nono an kama nosechopo ngimana de koro oselal nono ma jodala wan oseluso mamwa noseluso mamwa ne ywak owadwa ni koro piny ochando ma en oseluso ni owadwa ni to koro ngima to koro onge but Nyasaye nochako duogo na ngima kendo. In bende geno noserumo ni? Ambe geno noserumo na. Koro kanye ma dwa duoki chien matin? Yes. Nikech iwacho ni in bende ne nitie kamano gike ma nise lose hope. En ang'o mane odogo loko pachi kata sama ne idhi e lamo mane untiere ni? Ang'o mane oloko pachi ma ichiwori kiparo kendo kigeno ni Nyasaye nyalo changi kata onyalo restore kata onyalo timo ni ng'wono ma chandruok mane in go cha rum kendo lal? Yes. Kaka ambe naseluso gi wach remni mane aseneno ni koro ngimana ne chomo kama lale nono to kane koro temo endelea gi wuo gi jotich Nyasaye to gimiya encouragement anda awinjo bende gi nende mag jomoko mane osetimo ang'owa Nyasaye osetimo negi resruok kanye mane ambia arwake yie ni Nyasaye anto mara ni bede tami ngahang kanye mane arwako in fact gima nokonya ni an narwaka yie ni anto mara ne be ok nyal tamo Nyasaye mane kata kana dhi gode lamo to nochako omeda mijingo ni gimineno ni mokwongo nyaka irwak yie koro yie no ema changi in fact wan kaka jotich Nyasaye ni ok wanya changi but yie mirwako no ema changi kanye mana rwake yie ni gima osechanda ni Nyasaye chieng' moro bro golona kamano. Koro yie emane ochangi? Yie emane ochanga. Yes. Inyalo wacho ne ng'ato mawinji ma samoro osebedo kod chandruok machalo kata marino kata samoro ok mare kata tuo but en kod chandruok moro mosebedo go kuom higni ma bende osegi kamoro mochalo gima koro geno rumo ne kata ochalo gima o lose hope
ma samoro be ong'iyo mowacho ni mara ni to ma chalo gima otamo Nyasaye ma koro ok nyalre, mara ni koro an we arit tho. Ang'o minyalo wacho ne ng'ama chalo kamano? Erokamano. Gima nyalo nyiso ng'at machalo kamano endo ni piny mwadakie ni onge kata achiel gima tamo Nyasaye. Yes. Gima Nyasaye dwaro ni warwak yie. Emomiyo neno kata kane Yesu kane chengo nokuongo okwayo mondo mi onyiso ni yie ni emochangi. Koro in be miwinja kanyo endo. One, nyaka irwak yie ni gini onge ok tam Nyasaye. Kata bed ni osechanda higni gi higni, but onge manyalo tamo Nyasaye. Sa Nyasaye kochopo, to Nyasaye chango. An Nyasaye sana no chopo chieng' no, mane Nyasaye no changa. Kata bed ni rem no osechanda higni gi higni go, but nong'ere maber ni chieng' no Nyasaye nyaka ne changa. And yien ema chango ng'ato. Karwako yie ngimana ema koro Nyasaye tiyo godo mar changa. Erokamano. Yie nyalo kelo ne ng'ato konyruok, yie nyalo kelo chang. Emomiyo Muma wacho e Jo-Ibrania ni ng'ama onge yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye. Nyasaye ohero joma ni kod yie, nikech mano miyo Nyasaye tich mayot, mano miyo Nyasaye yudo yo ma onyalo konyigo. Yie en bedo gadiera ma onge kiawa ni gik ma wakiyogo waseyudo. Yes. Iwacho ni bang' mano yudo kichango kabisa, pok ichak ineno ka in kata gi chandruok nayudo ka chango kabisa. In fact, sani an gi familia na, an gi nyithinda, atimo gige kama kawaida, gimoro amora anyalo timo. To maja cha ne ok inyal kata matimo gimoro. Inyalo kata matimo gimoro mates ni rem osesieko. Koro nen rem ma wang' ka wang'. But are igni go nyaka sani onge kata rem masewinjo e bathia ni koro chanda. And agone Nyasaye erokamano. Nyasaye wacho ko changi to changi chuth completely. Ochangi completely. Yeah. And the man attestify ni ochanga completely. Ok aneno rem mochako duogo ni ochako chanda. Kamano. Wow. Nyasaye ochangi kendo changi completely. Yes. Mano e Nyasachwa. An gi apani weche ariyo kae to be aparo ni wabro mana tieka. Bang' mane isewuok e lamo cha ma iwinjo ka Nyasaye ochangi, iwinjo higa mokwongo, mar ariyo, be nidoke kata mana iwacho ni idoke hospital mondo jogo chako dhi ong'iyani mondo giwe gi confirm ni an adier in sawa koro? Kaka ne koro bang' ya e lamo, an gima koro narito ni awinji rem. But kane ok awinjo rem, naneno ni onge tiende achaka chand jo hospital nadok e check up. Nikech rem cha ema ne miyo adhi hospital. Yes. But kane rem cha olal ma koro kachaka winje, mano ko na wacha ni onge tiende achaka doge hospital ni achaka dog atimo scan. Koro an na believe na keta yie ni blockage mane obedo cha Nyasaye emano timo ng'o, emano golona. Nikech koro ne bed ni pod entie rem chan ne pod duogo. Nyasaye otimo ni operation. Koro mane emano wach Nyasaye otimo na operation kende. Yes. En ang'o mani bang' mano ma inyalo wacho ni timo kata mane chiwo ne Nyasaye, kata gimoro minyalo wacho ni bang' mano natimo gima kama mondo aduok nego Nyasaye erokamano, kata mondo ago nego Nyasaye erokamano kuom chang ma bende nomiyi? Erokamano. Bang' mano endo na atimo singruok gi Nyasaye. Nyasaye kaluwore kake isetimona chang ni. Yes. One, abro timo nendi kinde ka kinde. Kendo abro tiyo tiji e yo mora mora gi mwanduna
gi nguvuna gi yore duto manyalo tiyo ni godo. Abro servi gi yo mora mora e ngimana kapod an e bwo wang' chieng' kaendi. And mane singruok mana timo godo gi Nyasaye. Kamano. Yie ma muma wuoye e Ibrania 11 wuoye kodwa matin kata ijiwwa matin kuom yie mano kelo ni chang kata mano kelo ni konyruok ni. Yes. Yie ni ema kelo gima onge bede. Aneno kata ka Yesu kane ochango muofu mane onyuol ka ok nen cha. To jo Farisai ne chando bing'e ni ng'ama ochangi ni en jaricho ama ok en ng'ama kare. To muofu mane ochangno mano e buk mar Johana 7:25 kanyendo. Muofu nowacho ni kata wacho ni ng'ani to jaricho, but an gima ng'eyo ni yande ne ok anen to sani kora neno. Koro yie no ema ka ng'ato ni godo to omiyo gima ok nyalre cha timore. En omiyo onyalo golo kata ng'ato e kitanda mar midekre kanyendo. Ogoli agola kanyoendo mogoli medhi ot. En emokelo kata mana ogolo ng'ato e pidh yugi koting'e malo yieno. En emogolo kata okelo gima onge bedo. En emomiyo kata ng'ato bedo kata mana gi nying yieno. Koro yie no timo gik mang'eny e ngimawa. Ma a believer, ng'at moyie kuom Nyasaye. Kibedo ni yie kuom Nyasaye tionge yie to mano ikia gimitimo. Nikech yieno ema kelo gik ma onge bed. En emokelo chang, en emokelo gimoro amora kuom Nyasachwa ni. Kamano. Amen. Erokamano ahinya kuom jiwowa odiochieng' ma kawuono, kendo aparo ni ng'ato oyudo gimoro kuom neno no kendo kuom jip ma bende waseyudo odiochieng' ma kawuono. Onge gima tek manyalo tamo Nyasaye, kendo kata obedo ni samoro isebedo written off, kata in bende samoro ise write off yourself, ise wito geno kendo ineno ka onge yo moro machielo minyalo yudo godo konyruok. Wan tiere kod Nyasaye manyalo loko hali mari, Nyasaye manyalo timo ni ng'wono, Nyasaye manyalo timo ni maber, kendo en Nyasaye manyalo duoko geno kama geno onge, mana kaka ne wawinjo okinyi. Omiyo wagone Nyasaye erokamano kuom neno no. Adwaro ni ami thuolo koro mogik mondo ifwaye ne jomoko matin ka bende iwacho godo wach mogik. Sama iwacho godo wach mogik no bende nyalo mede jip moro bende e iye kanyo. Kitieko to ibro lame gi jok moko makale gimoro machalo gi mane ikale no. Tiende ni ng'ama samoro gimoro osetimore e ngimane mageno ne orumo, inyalo lame kod joma kamago. Kapok wagi kanyo to iwache wach mogik ka itimo se jomoko mondo ilam kodwa. Kamano. Wach mogik manyalo jiwo godo ng'at mawinja ni wasik asika kuom Nyasachwa ni. En emo okelonwa gik ma onge. En be emo ochangowa, en emo rito ngimawa. Koro wasik asika kuom Nyasachwa ni. Kata joma tindo wetena, seche moko wanyalo kale e weche matek, but ka wasiko kuom Nyasachwa ni to Nyasaye ni bro lochonwa, bro miyowa breakthrough at one point. Kik wa lose hope ni seche moko asetemo motamore. Endelea gi temo, but Nyasaye ajawadia ni sa Nyasaye kochopo to timo. Koro kik wa lose hope e ngimawa. Opaki will niane paka kod Yesu giwinji. Amen. Koro mane gima nyalo jiwo godo jawinjo mawinja ni kik wa lose hope e Nyasachwa ni. Nyasachwa pod ngima, kendo Nyasachwa ni pod tiyo. Erokamano. Amen. Achwalo mos ne
jo wachako gi mama wa, mama Rose Okoth miluongo ni Min Kipto. Ang'e ni onena ama kama entie, kamoro amora ma entie, miyo ni osechung' koda, and miyo ni ose chung' koda sana. Agone erokamano. Mar ariyo, moso owadwa Hilary Karosa. Ang'e ni sani en dala mar Gendia Boys. Ang'e ni owinja. Owadwa ni be osechung' kodwa sana e familia wano. Nyasaye mondo mi ogwedhi, Nyasaye obed kodi kamoro amora ma intiere. Daer mar kawo thuolo mar bende moso my wife, Marian David. Ang'e ni entiere owinja ama onena kanyendo. Nyako ni bose osechung' koda and osebed koda. Nyasaye mondo mi ogwedhi, Nyasaye mondo mi oumi. And gi kanisa na amoso Pastor Mbaja, Reverend Shadrach duto kama entie, osiepega duto amoso, Garure, Brian, Ezra, ng'ata Ang'iro, ng'ata te amoso ute kamoro amora ma untie. Nyasaye obed kodu. Nyasaye mondo mi oumu. Kamano. Nyalo lamo. Wa believe kuom Nyasaye ka walamo. Erokamano Jehova Nyasachwa kuom seyie miwa thuolo. Inemi ineno ni ber mondo mi achop kaindi kawacho wachni katimo nendi a Nyasaye mangima. Jehova wasefwenyo kendo waneno ni Jehova itimo madongo e ngima wa. Nyasaye mangima dong esechegi akawe ng'at mantiere oko kacha cha a Jehova. Maponono seche moko ne ose lose geno. Jehova mangima iye imiye iye kendo imiye geno kendo a Jehova mangima. Ni Jehova kane itimona Nyasaye, kane itimona a Jehova mani chango ngima na chutho, kendo sani anyalo timo nendi Jehova. To mar ng'acha cha de tamre ruok a Jehova, ok tamre. Nyasaye mangima med bedo kodwa, med umo ngima wa Jehova. E weche duto mwakale Nyasaye wakete lweti. Bed kod pinywa mar Kenya ni, bed kodwa kendi ume ngima wa e yore duto Jehova mangima. Akaw studio ni bende akawa kete lweti. Yeye iumgi a Jehova gi teko mari. Yie ng'wono mari obed kodwa e yore wa duto e nying Ruoth Yesu Ruoth. Amen. Erokamano ahinya. Kuom jiwa wa kendo kuom share kodwa nendi. Neno aina go ema miyo wang'eyo ni ka ng'ato oyie kuom Ruoth Nyasaye, mana kaka mwacho ni ka ng'ato oyie kuomi, in Nyasaye achiel kende. Mano yieno ema wayudo godo gik ma wadwaro. Omiyo odiochieng' ma kawuono samoro nitiere weche ma isekale matek ma ing'iyo ma iwacho ni an to koro arumo, geno na orumo, onge yo manyalo konyora godo. Yo nitie, en yie kuom Ruoth Nyasaye. Kendo sama yie kuom Ruoth Nyasaye tiyudo gik moko ma opande kata maling' mag Ruoth Nyasaye. Bas, Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Kendo Nyasaye omed riti, omed umi kendo omed chieli. Erokamano. Wakaw yweyo ka waduogo kod jawer Michael Owuor.